asebedo civil servant all this time. Ndalo manadhi chung 2022. Nong'ad tienda momiya barua nadoge tich. Madoke tich. En mana ni gima notimre sama nadoke tich. To ng'at moro thurwa kucho nowuoyo gi Matiang'i ni ng'eno Owino ni ng'ama very dangerous niwach ndalo moko ka ne wakelo ne wa compete go chien ka motamo ai kom mochieng' obedo MP. Omiyo kodhi e tich sani to nya tama bedo gima dwaroni, which was not true. Ma nwang'o ka float, I'm nowhere. So ka sirkal manyien obiro as a civil servant, idok back to sirkal. Wach sirkal, for civil servant sirkal ok mar ng'ato. An nadok e sirkal mane jakom gire oduoka. So ok nan part of politics at that particular time. And be asebet kanyiso ji ni ka un community nyaka ubed very careful gi civil servants mago. Wach civil service ok en gima iwuok from nowhere to idhi malo. Chon kata mana PS ni kao civil servants mose grow, mose bedo level mar deputy PS secretaries. Mage joma ninong'o ka sirkal luomo to keto in position. So kaka sani minyalo kawo ng'ata to bedo PS. Because idwaro ng'ama ni kod institutional memory. So an no kadok e sirkal kaka jasiasa, nadok e sirkal kaka civil servant. Mane jowa ema noduoka e sirkal. Ae siasa, doge sirkal. So ok nan kuro based on politics amanade. And asewacho severally ni nyaka wa protect civil servants wa. E piny ni kin community to civil servants gin joma nyaka ti kod government of the day. Okinyala accuse a civil servant for supporting government of the day. Makiloso sirkal tichako goyo civil servants mathuru. Ini emibro lose. Because jothuru ema bro bedo ni onge ma senior in government. Wachitimo ginade? Igoyo. Wachok nyandiki today. Kata mana kama intiere ni in corporate, but ok nyandiki kawuono tichope a certain level kawuono. Nyaki pass through a process. Iwinja. Omiyo some of us wane sirkal kaka jotich nanga mar sirkal. Mar ariyo, na ni siasa ka ji serve their own personal interests. Kanyocha ne ji odhi tiye sirkal, wan joma ne tiye sirkal, ne wagombo ni mondo jothurwa obi otiye sirkal. Because wan kaka joluo wan gi tabu achiel. Ni wan wabedo kamoro achiel throughout. Joluo ka gine ODM to gine ODM. Ka gin Kiakure, ka gine NASA to gine NASA gite. Ka wach ni koro gine gine ilongo nang'o. Willis ne ok nie malo. Ing'eyo nitie gima ilongo ni nitie ratio. Ing'eyo ni ka koro 5 of you are not in ODM and 95 are in ODM, it's not making any major impact a community. So kata mana jowa manya bedo ni nitie e UDA, there are few give make onge impact maduong ma wan godo. And awacho ni mane mominongo ka joluo either gine ODM gite, gine NASA gite, ka gine obiro, ka ne wan gi rainbow, gine rainbow gite, kanyocha ilongo nang'o. The last one was called Azimio. Joluo tene nie Azimio. But inongo ka these other tribes, inongo Kukuyu, jomoko support Jakom, gine Azimio, jomoko ne support Ruto, gine UDA. Wakamba, the same. Baloya, the same. So inongo ni ka koro government obedo formed. Inongo ka jaluo koyombo, wasebedo unfortunate ni ng'ato wapokoyombo, wasebedo mana gi one major candidate. Apart from Ramogi, the only other candidate has been Raila. Orengo no chung, it was not consequential so much. Nyong'o to ne gin gi Gilu mnen presidential candidate. Kori nwango ni one, sama wapodho, wabedo gani wani opposition. Wate. To sama wani opposition no, other tribes, joluo gin joma very organized. Joluo ema nokwongo bedo gi somo maber ahinya Kenya ka kata king'eyo. Or
kata ka ji osomo mang'eny, anyiso ga ji ni kata kidhi e klas manitie laktache 1,000 to joluo gin 10, to chances ni ka jogi o graduate to ji 990 ka biro consult ji 10 is very high. Giduto gitimo medicine, giduto gitimo engineering, but a few of our people go beyond just ordinary performance. So wasebedo gi nyiego maduong' sana kalure gi kabila moko, especially against jothurwa. Omiyo sama okwago kura to sirkal obedo form gi jomoko, jogo temo mondo thir ogandawa. Mane momiyo wan kanicho wantie gi sirkal to ne wadwaro ni mondo jothurwa obio join sirkal, mondo discrimination mantiere cha kik bede. Ninwang'o nyochi winjo ka Gachagua wuoyo kamoro to wacho ni Ruto osegolo jowa kabisa. Kanyocho biro to golo Kibichu oketo Molo. Ochako wacho ni ogolo Kinoti oketo Kasiaidi oketo ng'awa oketo Amin. Yes. Ochako wacho ni ogolo Mbugwa oketo Lang'at. Mbugwa kia ni jahigni 65 ndalo mar retirement bende oseketa rumo. Oket ng'awa oketo Lang'at. Koro kwano okuche mogol mang'eny nyaka Okuyu mogol NIS moket ja-Somali. Now what does it tell you? It tells you again kata gibed manokuche e top positions te, to it doesn't matter. Gimo matter to them en ni giyudo those positions. Koro ki compare en mowacho ni nogol jo Kikuyu to ket jomoko, ibiro ng'o ni majority oket jo Kenya. So gima anyalo wacho en ni gima important mane wadwaro ni mondo jowa obie e sirkal. And sama jowa obire e sirkal, koponi en adieri ni ng'ato dhi to wacho ni gol ng'ane, like for example it is true, minister mane nitie mane Ruto kwongo appoint Eliud no gol. PS mane nitiere Wuod Kombundo nyocho se gol. Ng'ama koro nodo, ng'ama koro do ng'en manomolo no kende. Out of jomane Ruto appoint, Omolo no kende motimre nadi emodo, jomoko gi osewuok. The big question would be, is it true ni jowa ema dhi kwayo mondo golgi? Nwach appointing authority to en ng'awa? President. To kopo ni mano nyalo bedo adieri, to nyaki penjri ni main question en ang'o? Because ma siasa ji mwanyo interests. So kopo ni jatelo dwaro joluo, to nwang'o joluo through Jakom, and I feel ni Jakom nigi huge impact e luo moloyo any of us, then possibility nitie ni kokwaye ni mondo ket ji e sirkal, to ng'at we mobiro golo to medo ng'at moro. Koro kokun careful as a community, samu celebrate no, okay gimugen, because kogol ng'at achiel odwok ng'at achiel ugen ang'o? Nothing. Omiyo wan wawegi as a house nyaka wachak lan ni to bende nitie yo moro mwanyalo betie kendo mwawuo kaka family. Nwa jaluo en jaluo, nyathi jaluo en nyathi jaluo, nyathina, nyathini, nyathi Willis okoripo safa because of opinion mar ng'ato. Omiyo an gima nyalo wacho ni king'iyo kaka wach mane wacho kar Jakakimba, kar Kopio gin to nogol ji te mane nie sugar industry, because sugar industry koro nyocho osebedo taken to privatization e hands mag jomoko. Omiyo koro nyocho kwanyal bedo gi directors and chairman. Mano to is explainable. To koro mar Odoyo gini, to we need to find out, is it true ni nitie ng'amo instigate mondo timrok nadi mondo golgi? But kata kane nyalo bedo nitie ng'amo instigate mondo golgi, rachne en ang'o? Odoyo nyocha en ng'ama nie nodhi e UDA kapok wabedo gi broad based government. To kopo ni jo UDA sero ODM, sami kendo gin dhako maduong' kikelo dhako matin, to dhako matin nyalo nyuolo ni nyathi who can support you in future. Omiyo there should be no problem. I don't think ni by golo Odoyo there is anything ma wabro gain malich ahinya. And Odoyo bende okapar ni sirkal nyalo gole to sirkal wite kamano. President ema nyalo bedo ni en smart, nwach kiwacho ni gol ng'ane, kopo ni it is true no wach no gole, to
ochako kel ng'ato dongo kel mana jadhoodwa. Omiyo an gima nya wacho en ni it would be a loss kipenja as a person ni wanyalo bukre ni wagore kendwa. Mano ok nya konyowa. Nyaka walan kaka jodhoot mondo wati as one family and as one team. Nwach kata king'iyo jomose kata yanyo jakom aseneno kogo picha kendo omosore gi jokabila moko mose differ go kata mana nyong'o giri. I think jakom no differ kodgi at one point, kata mana rengo gi ni jakom no differ kodgi. So politics ka onge permanent friendship, onge permanent enmity. So gima ng'eyo ni jakom is not an appointing authority, and be na winjo kowacho liel ni en oko ok en iye. So kichako point fingers on him to bro wacho nano kan iye, ano kan appointing authority. Ere kaka unyalo wacho ni an ema golo jowa. All right. Koponi onge